che locali sigande passo di soa shimei workera ne pono Daudi ne ba Daudi dikite ne kuletko ne yenyo asero mo shimei workera siasa ka to kaluone ka kwelo ni kare katamumba ne nitie shimei workera shimei workera wasero mogoro kabwat wasero mogoro kanyamwa wasero mogoro suka shimei workera osika sika de bakok nyalo shimei workera osiko kuma Gladys Wanga shimei workera osiko bara ya moro diga gikidi to ewesno bedataka romo gijalo moro igo ni Abishai won Zeruya kama shimei workera yenyo tugweto tukumo Abishai won Zeruya jiso Daudi ikuokni kiwena ngad mute kiwena cham chunye kani Abishai won Zeruya oparo ogalo buda kech oyiye ngado mut ngato tekmira ila moro digo yudo loch modwa ogindo kogindo oyiye chamo chuny ngato tekmira diswango dondo bedo mogavana pasa ne wabiro lamo ne wabiro gwero kamano ne wabiro kwecho ne wabiro secho ne wabiro hocho adwa kwayo jogewa majo ODM MCA Mangotiko jotelo mandele ka Mangotiko miri manie piny ka to mana kaka kungu nomako piny dweche ariyo mokalo ma turwa ne waparo ni piny nosetho ma kane Nyasaye nokweda ni wuoyi nadwa chake ni kungu to magwanganie manokweda ni nyathi gichako ni kungu tinyalo kethore nyathino future to koth nobiro maduong' mano piny mano ywero kungu ma kungu nodhie nam koso kungu nokodhie nam wangi geno ni mirima mane piny ka mana kaka Nyasaye nooro koth malich cha mirima cha kod biro goe biro ywere nyake nam mondo oganda luongo gi duol achiel kuom Raila Amolo Odinga oganda moma be luongo gi duol achiel kuom Gladys Wanga kaka gavana margo mar ariyo mane lamo makelo kawuono ni kulego ni yawuoti manoko kulego ni nyithiu manoko wan bende kaka jotendu monego bedi kedo mondo yud dongruok upar Musa Yuda Juan kaka seneta upar jotendagi madhi tayo kaunti ma Nyasaye romo gi mago yiena uru mondo kora luong wuoyi mabende onywale adwe oyudo batiso adwe kendo de Adventist wadwa wuono chieng' Mheshimiwa Magwanda the pastor